Nyakwarom gajonka moro mintiere osechopo kanyo saa achiel mano mar otieno. Kawuono en chieng' tarik 22 dwe mar 11 higa mar 2025. Geno mara ni bedo kod odiochieng' makare wanka mar mi weche manyien mano mar ang'ich welo. Kamoko Nyakwarom gajong wayud thuond weche manyien. Mbona siku zingine watu wamekufa hapa wangapi? Wengi sana. Ndio naona wanakimbia kuja hapa na vitabu. Alafu sisi wananchi tukisema kwamba tutaweka hapa matuta, inakuwa ni vitisho kwamba barabara ni ya serikali. Ji auchiel owitongi maginguluni kang'ata achiel bende owitongi mane e gweng' Manyamtembe e masira magapaya. Wanabeba chai yao wanakuja kukunywa kwa mtu halafu wanasema wanakunywa kwa chai kwetu. Mmeamua? Unauliza siku itafika lini? Tukifika hapa na magara tujenge ama tulete mdomo tu. Josiasa orido campaigns mag gi gwenge maitime yiero madundo chieng' tarik 27 mar dweni. Ka jopiny goyo kogno jotelo mabiro telo negi. Akala ohala dhi maber kendo ji nigi pesa. To kama inyalo kanie pesa kaka dero ma iluongo ni bank onge, omiyo mine mang'eny kawuok e chiro ka to imayo gi jok ma timbegi ok beyo miluongo ni jomafundu. Onge mar bengi e gwenge ma Akala. Nyayo rochruok magarita gino mamiyo jo ohala imayo kendi bogo ngimagi. Nyakwarom gajonka moro mintiere machiegni weche gi e yonero ma Adimba kamedo paro ni kopogre gi wang' jowi nyalo luwo chenro makamagi achiel kachiel e mbui magwa mag oganda. Yudo achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Ano wuon iluwo e mbui mag oganda yuda gi nying mar Sharon Ong'ao. Machiegni bedo kora nyaka giko odtino makawuono antiere ka gi Belinda Phillips mabende biro bedo ka konyowa e loko weche manyien. Wachako gi weche mago mag lit kod kuyo kama ji auchiel owito ngimagi e masira mar apaya otieno manyoro e apaya ma Itangani kochimo Tawa e sub county Mamboni mayudore e county Makueni. Kagata achiel moro bende nyowito ngimane e gwenge Manyamtembe sub county Mabera county ma Migori. Kaka Efi Nyakidi lero, ji 11 mamoko nyoyudo hinyruok e masira manyotimore e apaya ma Itangani kendo medo yudo thieth e ute thieth mopogore e county Makueni. Ma e chal mar nyamburko kido mar Nissan tok masira mar apaya otieno manyoro e apaya ma Itangani kochimo Tawa e sub county Mamboni mayudore county Makueni. Nyamburko no nodonj kuome kod lori moro e kar chungo nyamburko mangoluni. Chal manyomiyo ji auchiel wito ngimagi koriwo koda ka ji 4 mag ot achiel. Musili Ngemu nenore ka nigi lit tok tho mar minode kod nyithinde 3 e masira makamano. Nyithinde mamoko 2 pod medo yudo thieth e kar thieth Makueni referral. Nilipigiwa simu na bradhangu mkubwa wangu kaniambia kuna accident imefanyika, nikuja wote kuangalia kuangalia. Kuna kijana wake alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amekujiwa na family members, mamake na siblings 4. Sasa naendelea nikuwa nasa wawili. Wane sijui kama wako hai. Mulei Mulinge lero kaka nyogo yoriti ne minode nyoro ikine manyo ikore madhi wuoth kendo yuora rus kawuono. Tulikula na lunch na yeye na kufika mahali inaitwa Ngoluni, ilikuwa Asabele, kufika pale nini inaitwa Mukimwane, akaingia kwa Nissan. Akiwa katika Nissan katokea hiyo kisanga ya Nissan na loli, wakakongwa na loli ambao ni accident ambaye ilikuwa mbaya sana. Achiel kuom jogo manyoni e lorino wacho ni nyoto nyelak tho kaluwore ni dreba nyeriembo e ng'we airititi. Ji 11 mamoko manyo yudo hinyruok moting'o japuonjre manyo tieko penj mar KCSE kendo nyodok dala pod medo yudo thieth e ute thieth mopogore. Tunapeleka mawe Mvumi, gari ilichukuliwa Tawa. Sasa kuleta mawe Chamandu, kurudi ndio tulipata hiyo ajali. Mimi kusema kweli hiyo ndio simuelewi. Alikuwa anaendesha gari vibaya. Alikuwa anaendesha na mwendo wa juu. Ndio tulijipata huko tumeshakaongana. Kuna wale wako critical. Kuna kijana mdogo kabisa ako na miezi 7
ambaye amepata accident hapa. Kuna mwingine wa miaka 4, kuna mwingine wa miaka 8 na wote wako hapa, lakini kuna mmoja pia ambaye tumepata ako critical na madaktari wamesema watampeleka ICU. Komanda marobila Mamboni East Ephraim Karani owachoni draba mar lorino nyoringo molal Meru kendo gisochako manye mar fwenyo ndache. Komachielo e kaunti ma Migori, ng'ata achiel nyowito ngimane ka ji mamoko 2 to nyoyudo hinyruok bang' nyamburko mar lori bayoyo kendo gore piny e gweng' ma Nyamtembe e sub kaunti ma Mabera, kaunti ma Migori e apaya mawuok Hispania kadhi Migori midhiambo manyoro. Jodak ma Mabera ochwalo ywak margi ni masiche mag apaya osebedo kathoth e gweng' ma Nyamtembe ka koro gidwaro mondo ket bumps e apaya no. Tunaomba serikali iingilie kati hii sehemu, maana imeua watu wengi sana. Tukiwa watoto hata hatujazaliwa tunasikia eneo hili watu wanaangamia kila siku. Na hii sasa tunataka iwe public demand. Kama serikali haitachukua jukumu la kupanua hii barabara au kuweka matuta kwa hii barabara, sisi wananchi tutachukua hatua na tutaweka wenyewe. Tukisema kwamba tutaweka hapa matuta, inakuwa ni vitisho kwamba barabara ni ya serikali, sijui tutashikwa na tunapoteza vijana wetu hapa kila siku. Kalure gi jatendo bila sub county Makuria West Ruben Bet, jal manyothono nyowito ngimane kanyo kariyo mane oyudo hinyruok to dhi nyime kod yudo thieth. Efinye kidi Ramogiti. Kopogore gi Manyakorom Gajwanga tulo ne omuoche apise mantiere log tich mar tesend gachereru e kaunti ma Nairobi. E seche mano obila temo keyo jopiny mane ng'anyo wirani chenro mag chudo mage. Ng'anyo makamano wachore ne obedo kaluwore gi ywaruok mar chudo mowinjore ochwal ne jodak ma Makongeni kanyakla kod Kaloleni ma wachore ni osebedo lop piny owacho kuom thuolo malach. Nyaka sani piny owacho daro jodak makamago ka lobno mar eka 139 piny owacho dwaro mar mondo mi otim godo dongruoge mopogore opogore moriwo gedo mag udi manyasane. E apaya ma Jogo Road Buore Nairobi, arita oridi ka moko kuom jopiny dhi nyime kod tijigi gi luoro. Jopiny mamoko bende daro mwandugi ka wuok e udi. Ma e chal madhi nyime tok ywaruok muoche kind jodak mosebedo kodak kuom thuolo malach e kar dak ma Makongeni gi Kaloleni Buore Nairobi. Manyaka sani ywago reyo ni nomigi thuolo matin mar dar e lop piny owacho. Kendo nomiwa notice matin ndala beach e kaka no wach to udi kimuko onego bedi notice bedo mar dweche 3 ama iga, lakini negitamore winjowa. Hii kitu tuliambiwa na almost 5 days. Tuliambiwa tu sign barua, alafu tukaambiwa tuende tu collect hii card, alafu tukaambiwa pesa inaingia na tumepewa 5 days. Kwa hivyo hapa bado kuna uzito. Moko kuom jodak yango ni piny owacho osecholonegi omenda mar dar. Kamoko ywago reyo ni omenda makamano pok ochwalnegi. Walikuja mara ya kwanza wakatuandikisha majina. Tena mara ya pili wakakuja wakatuandikisha majina. Mara ya tatu wakatuambia tuende tuangalie kama hizo jina zetu ziko sawa. Na wakatupea barua ya kusign. Sasa ndio sababu mimi nimetii juu hiyo 150 iliingia jana. Tuwa pesa. Mimi hata message peke yake, form nilipewa, lakini hata pesa peke yake sijaona kwa simu yangu, lakini watu wengine wamepewa pesa. Sijaona pesa. Ekinde machochi ni makamagi dhi nyime. Jonyuol sayo omenda mar siling 150 mochulgi mondo giwuok e lobego ni tin kaluwore gi pek mar ngima. Wirani skunde bende gibiro loko ne nyithindgi. Hii pesa itatosha mahitaji kwa sababu already saa hii naama na ngiri 6 na bado nyumba naenda kulipa 12,000. Sasa nikikacalculate kuama na kwenda kurendisha na bado nitalipa deposit bado ni kidogo. Na bado kuna zile bado nangawa nipeleke ushago. Bado ni kidogo. Niko na watoto 5. Na watoto 5 hata hiyo pesa itatosha. Kuna wenye wako secondary, kuna wenye wako junior secondary, wako hizi bila klasi ndogo. Na nyumba yenye inaweza tosha vizuri ile nasema inaweza tosha. Ni nyumba saa hii karibu 22,000. Ile inaweza nitosha mimi na familia yangu. Na bado inahitaji deposit. Sasa inakuwa ngumu hata hiyo pesa itoshi. Unaona hiyo ni 150 ndio shule, bado ndio bado tunaama nayo. Kwa hivyo bado itatosha. Tuko na maisha magumu lakini sasa tunaomba tu sasa kata kamano kaluwore gi jodak giyango ni ma okeno kang mokwongo ma sirikal darogi e lopego ka chenro maket kod mago bende noneno e kinde machiegni. Kuna vita zilikuwa hapa 208 sasa kusema tumeishi kwa nyumba na hatulipi, ndio zikakuwa hata hiyo time pia tulipigwa na watia gas tukafukuzwa, vitu za watu zikabebwa kwa manyumba, ndio sasa wakakuja wakanegotiate
Nasikia kuna wakubwa alienda wakanegotiate ndio akasema juu hizi nyumba ni single room na ni kadogo, ndio wakatushikishia ikawa 15. Kuanzia 8 sasa tukaanza kulipa 1500 kila mwezi. Jodak mamoko mosebedoka kodesa ute makamagi elwet weg ute mosebedoka chulo duol mareru. Oyango ni gin gi moko kaluore ni weg udigo emane sirikal ocholonegi omenda mardar. Mwenye nyumba mimi nimekondishwa nyumba na mwenye nyumba ndiye alipata hiyo 150. Sasa mimi mwenye naishi sijapata pesa. Sasa naona hiyo inakuwa shida kubwa sababu sasa mimi nitaama aje na mwenye alipata pesa hayuko. Mimi ndio niko. Sasa mali shida iko mimi ndio niko nitaama aje. Watupe kama watajenga nyumba, ukweli watajenga nyumba. Kama wako sure atisi watuone usisi watupe hata kama ni nyumba. Mimi mwenyewe ni mahali nafanya kazi kwanza security. Mimi natokanga hapa saa 8. Mimi ni driver. Mimi ni driver. Natokanga hapa saa 8 hata usiku. Narudi hapa saa 6. Uniambie sehemu kama hizo mimi nitapata mahali kama hapa. Unajua hapa kuna police station karibu. Lo mar pinyo wacho maromo eka 139 majodak mama kongeni gikaloleni osebedo kodak kuom thuolo mar higni malach. Gisani pinyo wacho dwaro time dongruoge mopogore moriwo gere udi manyasani manigo giogonyore mar loko kit lobno mosebedo ka irito kod duol mochung'ne reru e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto kuom thuolo machielo otengo wi kweth maketo sirikal tesre kowacho ni jotelogo onge gi agenda manyalo loko piny Kenya. Kano wuoyo e kaunti ma Kisii e kinde mano yuore nyasi mar hingo higni 11 mar kanisa mar Gospel Embassy Church mabende nitiere kaunti ma Kisii. Ruto owacho ni kweth maketo sirikal tesre nyayo siasa mar pogo oganda ranyisi ni gionge paro maliw manyalo kelo lokruok ne jo Kenya. Ruto manoten gi jotelo masiro sirikal e gwenge mag Gusii okwayo johala mondo wuoth kode e twech achiel ka osingo mano mar chwalo chenro mopogore mag dongruok kaka gero peini, chirni manyasani kod ute manyasani. Nzuri wakati tuna mamlaka juu. Faith enters you. They are being challenged bitterly that we should be moving around and insulting you, not offering alternative leadership. We should be moving around kuongea tu siasa ya matusi na kukuambia sijui nini, kukuita majina left, right and center. Na sisi watu wa kanisa ambao tumeokoka, unashika Biblia unaangalia, unajiuliza, sasa you are advising me to insult the president. There can only be one president in Kenya at a particular point in time. There can never be two. I want to thank you because you make promises and you keep them. And for those who think that those promises are not going to be fulfilled, including the airstrip at Suneka, the stadium here, the housing from the prisons, we are going to shame you. We are going to shame you because it is going to happen, and a construction is not something that will keep in the pocket. Wewe Ruto amesema affordable housing inaendelea. Mambo ya market inasonga. Kuunganisha stima inaendelea. Barabara inaendelea. Walimu tumeajiri. Mambo ya afya tunaendelea. Yako wewe ni gani? Usimangamange tu hapa ukisema one time, Kasongo, must go. Hiyo ni ujinga. Ama namna gani? Niliona marafiki wengine wakilalamika ati wananchi wamesema ati hawana akili. Sasa mimi nataka niwaulize, okay? Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi. Hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya. Nekorongo jongo wuke county makisi hatiere county Masaya kama jodak kod johala makala mantiere e sub county mageme county Masaya. Koro yuagoreyo hewi rochurok mararita kwe ahinya to ne johala gin magitudo kod onge mar bengi mora mora mabende ginyalo kane omenda bang' uso. Manaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero. Rowere madonjore timbe mago mag maundu ijiwo mondo many tije mago mag lwedo mar mondo migitima kaka yore thiro maundu ka sirikal bende kwa mar mondo miwuog oko mapiyo mondo kony e rido arita kwe. Cases mag insecurity nitie mosetimre machiegni
nitie mama moro ma jo hotel Akala ka iluongo ni Nyakabondo kanye dhi dala to kijende moko mae siling 9,000 e wang'e yo kodhi dala ka in. To gima kelo gini, mostly youths gin idlers, gin jok moko ohero tije matek. Mang'eny gi kaka sani gokinyi nitiere kuonde ma kedhi atidhi ka youths gi obet abeta gichokore kanyo, tich mo malong'o ma gitiyo manyalo miyo gi yuto kang'o chopo godhiambo onge. Mago e duond moko kuom jodak kod johala makala ka koro giyango midhiero mar medruok maundu e alworano. En maundu ma osegoyo tach kuom kinde ka gilero ni gionge kod kwe ahinya to ka chieng' pok otuch gi seche ma chieng' donjo e ode. Atimo M-Pesa bende to joma jirende na mane nie batha severally nosegogi mosemagi pesa mamoko negi, koro yudo ka gi give up. Koro wan ma pod wan e business ionge kwe ka piny oruber, in fact okinya mondo yepo be iyepo ka chieng' osewuok tidok ka chieng' pok odok e yode. Joala ahinya to mamine koro yango luoro ma gin godo kinde duto ma gidwa dok pacho kochopo odhiambo kaluwore gi monj ma sa ka sa moweyo achiel kuomgi mane otong' moma omenda maromo siling 15,000. Kochopo godhiambo to Akala picks at from 4 to 9 p.m. Koro yudo ka iwito customers mang'eny nikech iluor ni dhi dini ni e wang'ayo. Nitiere gaidi mine gi uso to wuok kamoleo to ka giluwo yo tiyudo kimayo gi pesa kata kawuono tong' moro koma siling 15,000. Joalago koni bedo ni onge bengi mora mora ma joala nyalo tiyo godo e kano omenda tok uso e alworano. Nyayo weche njore ni mar jomaundu kiyo joala e yo kadok pacho kendo monjogi kamayo gi omenda magiyudo kuonde ohala maggi. Akala ohala dhiye maber kendo ji nigi pesa, to kama inyalo kanie pesa kaka dero ma iluongo ni bank onge, omiyo mine mang'eny kawuok e chiro ka to imayogi gi jok ma timbegi ok beyo miluongo ni jomafundu. Ewi mano giwacho ni medruok e nyuo kuong' ma ok opuodhi bende medo weche njore ka koro giseyo bila kuom yulo e tijgi tok rem seto kendo mako jogo manyuoyo kuong' e gwengego. Akala ka kong'o ng'eny kabisa kendo kuonde mimadhe kong'o go gin ema gikelo gimiluongo ni insecurity bedo marach, makata sani kiwuotho wan kuonde to kod kamiluongo ni Lower Matasia gi Upper Matasia, mago kuonde mimadhe kong'o kabisa. To changa gine kuonde ma kidhi tiyudo ka kijendo pong' kanyo kendo kijende ng'eny kabisa. Nikech police has failed us, I don't know who is going to help us because we depend on the police for the security, they depend on the bribes from the thieves. E kinde mag jiwo rowere madonjore timbe njore mondo many tije lwedo otim kaka yor thiro maundu, sirikal bende gikwayo mondo owuog oko mapiyo kendo motegno mar konyo e rido arita. Yudhe matimo timbe mamahienglo ainago mag mechogo, an akwaya ni mondo gimany gima nyalo konyogi, kata ka en mjengo kuonde migere ute ginyalo dhi kuonde to gimanyo tije mondo giti. Akwayo sirikal ni mondo bi mondo konywa mondo development ma wan go kik dog piny, nikech ka waloso to jokuoge kwalo to onge dongruok mwadhi bedo go. Wan gi nyithindo mwachulo negi school fees, gidwaro chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akala, Siaya County. Nyakoram gojwang dakika na 17 tok sa chiela mano marutieno. Parni weche makamagi hilwe mbui mago mag oganda anoka moko kuomu bendo se yuoro gi ote. Haneno kanyo ote mano mar Opija Jachuma. Iwacho ni ineno wa heyo makare kendi mora hinya koda weche manyien kaka choponu e gwenge mago mag Nyamasaria he county mano ma Kisumu. Ote machielo mano mar Newton. Iwacho ni Sharon ngao kampeno mako mach e gwenge mago makaluo. Iwacho ni ntiere gwenge mago mag Kasipul. Urito yiero mano ma Adundo chintari prero koda berio mano mar juma manyien. Kopogore gi mano bende haneno ote kamara Milo Hasla. Iwacho ni mosa hinya nanyuola kod osiepe mabende no oyudore masiche mago magapaya odiochieng' makawuono. Be ote mabende Steven Otiwa Mwalimu Bora Oro. Iwacho ni yudo weche manyien mag ng'ichwelo makare kendo iwacho ni mosa hinya ne jogwek mabende no yudo masich apaya mage gwenge mago mag Nguluni. Dakon gajwang pod kete mana hechendo mago mag ng'ichwelo akawiyo matin haduogi mathoth. Kik ni mabora.
Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyaka mngajua mtakresa mwena nyaka saucheza. Teki melanin to imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine, and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points, and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. Few travel, moments that matter, memories that last. Owinjore loud and clear. Omako mach. Woche dio japiny ma Homa Bay gi kanye. The best idea, an idea machiwo room for improvement. Kikiluor. Wawache kaka wanene. Wuok tich chenro mar kaka wanene duogi ground kendo donjo e county ma Homa Bay. Okwadhi maber. Politicians mane wami kura ng'enygi ok kony jopiny. E twak kachiel gi jopiny kaka ginene. Jay Bonyo, Fred Ogweno, Ken Muga, kod Victor Otieno Makajuma oseikore mar kolo chuny wach kachiel gi jopiny ma Homa Bay kaka ginene. Chakre sari okinyi e Ramogi TV kod Ramogi Radio. Kaka wanene, iwache kaka en maonge deo wang'. Nyakoro mgojwang dakika en 22 tok saa achiel mar otieno machiegni wadhi nyime koda weche manyien mago mag ang'ich welo. Tulo omuoche kinde campaigns mag gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e kar chung' od bura ma Kabuchai e kaunti ma Bungoma. Bag jonjore monjo romo makamano kendo muocho magina e kor polo. Natembeya mani loso e kinde no ores kod jorit mage kendo gole kanyo. Komachielo ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi otelone sirikal e goyo campaigns ne jachung' mar UDA e kar chung' od bura ma Malava David Ndakwa. Kamane onyiso Natembeya ni oikore mar dhi dala e yiero maduong' mabiro. Chris Awino ne giler mathoth. Campaigns mag yiero madundo madhi timore chieng' tich ang'wen juma manyien olokore tulo bang' jonjore moko ng'ere monjo campaigns mag gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e gwenge mag Kabuchai e kaunti ma Bungoma kendo muocho magina e kor yamo. Ne ochuno jorit mag Natembeya mondo orwake gache kendo lal kod bang' monj makamano mane oweyo geche mathoth ka okethi. Tulo makamano okwed kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod ogai mar DAP-K Eugene Wamalwa e kinde mane gigoyo campaigns ne jachung' mar DAP-K ka chung' od bura ma Malava Seth Panyako. Kama ukiangalia hiyo ka clip, Governor Natembeya is lucky to be alive. Kama sio askari kumvuta ingia hapo ndani, you don't know what would have happened. Live bullets. Na mimi nataka niulize nikiwa hapa Malava, je, Chwele
Chwele na Kabuchai ni Kenya. Ni kwa nini kila wakati kunakuwa na violence in Chwele? Mahali ambapo speaker mwenyewe wa bunge National Assembly anatoka hapo na anasimamia the whole thing about keeping order in the country. Wameattack governor wetu na timu yetu ya DAP ambao wana kampeni huko. Wameshambulia mbunge wa Kabuchai Bakokiwa Sikalasinga Majimbo. Wamemfuata hadi kwake nyumbani, wakavamia boma lake. Na hawa wahuni wanatembea na polisi. Goons who are armed are being escorted by the police. Wakati tunakabiliana na hawa, polisi wanafyatua risasi. Sisi leo we are demanding IEBC must take action against Speaker Wetangula na wahuni wake na wale goons wameumiza watu wetu Kabuchai. Eko machielo, Ogai Majutin Mikipo Musalia Mudavadi, otelone kweth mar sirikal, egoyo kampeni jechung ma UDA, ikachung uduma lava David Ndakwa, kamane onyisi natembea, ni oikore mar dhidala, yiero maduong mabiro. Tutakupangia, kwa sababu pia sisi ni wanasiasa. Usifikiri ati unazunguka hapa. We shall have candidates. Watakuzungusha na watakung'oa. We are politicians. Mtu asifikiri kwa sababu Musalia anaongea kidiplomasia ati hajui siasa. My friend. Ekarchung Odbroma Mbere North, Jalupiten Pin Professor Kithure Kindiki, odhinyime kod sero ombolo, jechung mar UDA Leo Mudhende, ka onyiso geno mare ni UDA dhi kao koma kamano. Ni siku ile tulikuwa tunawahitaji watutetee maendeleo, hatukuwaona. Mliwaona huku. Saa hii ndio tumekuwa andwaitu. Kwani siku hiyo tulikuwa kina nani? Kwa hivyo sisi hatuna kisirani. Na mimi sina shida na wale ndugu zangu wanaomba kitu wanashindana na Mudhende. Kila mtu auze sera yake. Lakini yule mchokozi amekuja kutuchokora hapa, aambiwa hapa kuna wenyewe, sisi ni watu wa nidhamu, azituchokoze, sisi ni fire. Akiendelea kutuchokoza tutapita na yeye. Sisi ni fire. Ni fire si fire. Kindiki ocha ya Ogai mar DCP Rigathi Gachagua kumtiyo kod yiero makamano echulo kuro mare kwa jatend piny William Ruto. Hatuchagui tu mtu kwa sababu anatoka tu hapa kwetu. Tunatafuta kiongozi ambaye ataendeleza sera ambazo ni sera za kusaidia wananchi wa hapa. Na moja ya hiyo sera ni mambo ya elimu. Huyu wa Mudhende peke yake ndiye amesema atahakikisha kila mtoto wa Mbere North atapata basari ndio asome akuja atusaidia hapa kwetu. Tunachagua wa Mudhende wa basari. Chris Owino, Ramogi TV. Jalubja Jatend Duond Bura mano mar Jubilee Fred Matiang'i odhi nyime gi seyo josiasa masiro chenro sirikal kowacho ni gichiwo asoya kendo gichano kwalo ombulu e yiero madundo machieng' tarik 27 mar dweni. Matiang'i oloso e kinde manyo yuoro e nyasi mar alam e kanisa mar Tongo Munuri e gwenge ma Nyamaiya, kaunti ma Nyamira. Okwedo bende tulo mosebedo kanenore e moko kuom gwenge michano bagi yiero makamano. Omedo ni kata bedo ni josiasa go nitiere sirikal kendo gintiere koda ting' mar loso chike. Ok gilu chike go kaka winjore kendo kaka katiba dwaro. Tutaomba na tutainua Biblia na kwa imani ya Mwenyezi Mungu tutaweka kijana yetu anaitwa Dr. Fred Okello. Hiyo ni sauti ya wananchi wa Nyamira. Wewe kama unaenda kuleta maneno mengine wewe leta, lakini sisi tumeweka Mungu mbele. Na sisi tunaomba ile IEBC jukumu yao ni kuhakikisha kuwa uchaguzi ambao itafanyika siku ya Alhamisi imefanyika kwa amani na haki na ukweli. Serikali ukiingia kwa uchaguzi, you run on your track record na unapembeleza wananchi pole pole. My friend, if you see a government in office is resorting to violence itself, is coordinating goons and bribing citizens, that is the beginning of the end. That is it. Mwanzo wa mwisho wako ni huo. Because government cannot brutalize people they are supposed to lead.
Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi okone oganda Luo mondo sir lwedo piny owacho mar manywanda e bwo tend William Ruto nyaka higa mar 2032. Korka gikaw chung' margi koliko ni mano e gima ne mosenindo gai machon mar ODM Raila Odinga ne dwaro. Wandayi ojiwo jopiny ma Kisumu mondo bed gi horuok kendo giriw lwedo dongruoge ma piny owacho chwalo mar keto siasa mar pogruok nyime, kolero ni jatend piny William Ruto oketo maino mare eneno ni dongruok ochopo ne Jakenya ka Jakenya maromo ma ok odewo duond bura ma bende gisiro. Wach makama ne osir kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu ma bende opako mokalo jatend piny William Ruto kuom kit telo mare mariwo oganda duto kanyakla. Magine giwacho e kinde mana en e chenro mar keyo teko mar stima e kor gwenge ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Kamano yango ni piny owacho oketo tenge siling bilion 1.4 mar keyo teko stima e kaunti ma Kisumu. Minya king'anya kata gimng'anyo nonge to dhi ndara to nyithind ji sawa nyithind ji werigo digi chiegi to gi nyithindo sawa jadi mosiro wachno because demonstrations or street protests cannot be an end in itself. Demonstrations or street protests can only be a means to an end. Wasedago kura to kuch walal to bero kwa winji to sama koro nyocha jatendwa miluongo ni Raila Amolo Odinga noneno ni wasedhi e ndara mwaseng'anyo to giko ne nyithindwa mwaseiko waiko koso kwa iko mond liete oseywak marom nade oseywago nyithindgi koso koywago to nyithinda dimo osedong' kiye ka wuonegi onegi ka nodhi timo demonstration. E dwaro mar duoko chien tho mar nyithindo gi mine seche ma bende ginyuola, kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga boma ma Kisumu tiyo gi yore mopogore opogore mar kelo yot kendo kweyo rem ne mine. Mine manigi rem mar muoch kata labor pain yudo kwe kod mor kokalo e thum kod timo orako. Gino makelo yot e kinde nyuol. Jafwambo marwa Purity Ruhama oikonwa sigana mar kweyo rem mar nyodo. Ma en ward mokwongo kata first stage room kama ikele mine manigi muoch mar mondo ong'e chal mar thieth mar mama gi nyathine. Thum mayom manigi ilo opong'o yamo. Mine ng'ielre mogik ka giluwo rhythm mar thum. Kendo ka itayogi gi nyamrerwa. To mana kaka thum medo gore, mine go wuoyo gi mor kendo wenge gi rieny nikech gin gi kwe. Wod ma kinde ka kinde osebedo ka opong' gi lit, ywak kod rem sani opong' gi mor. Christine Alwoch leronwa matut kaka winjo thum konyo kwayo rem margi kendo gimedo ni ma en gima gihero ahinya. Mel manwa mel to winjo kansa olalo na paro denda mane rama izo gigo dhite sane nyalo dhi luok sane nyawuotho. Ne thoth minegi orako ni ok en gima gitimo pile ka pile to en gima miyo ng'ato manigi ich bedo gi thieth maber. Music therapy to konyo kech kaka na miel matin awinjo ka at least nyathi olor piny matin kech opogre gi kaka nantiere kapok achako miel. Nas ma ochung' ne tijno wacho ni kar thieth no tiyo kod yore ariyo, yore manyachon kod yore manyasani machiwo yot e ng'eyo chal mar miyo gi nyathine. Ahinya to kaluwore gi lokruoge mosebedo e kaka teknolojia tiyo. E room ka wan gi activities mopogore opogore. Wang'iyo hali mar mama gi hali mar nyathi. Koro chon ne watiyo gi gimiluongo ni fetoscope. En plastic moro kama. Koro fetoscope ni ka wasemulo mama mwayudo ni nyathi onindo nade, toke ni kanye kama wakete fetoscope to wawinjogo kaka nyathi heart rate ne nitie. To ne watiyo moma kuom dakika achiel. Sani wan gi machine miluongo ni CTG, cardiotocography. Koro CTG is more comprehensive than a fetoscope. En nyaka gi blood pressure machine, pulse oximeter, temperature probe. Koro wanyalo ng'eyo
pressure mar mama, pulse ne, wanyalo ng'eyo temperature mar mama e machine achiel ni. To machine ni be wanyalo keto, wang'iyo godo ni nyathi dhi nade, rem mar mama mamiyo onyuol muoch. Wang'iyo ni be entie kiwango mane. Kech nitie kiwango ma nyaka obedie mondo mi nyathi onyuol kata mama onyuol maber. Kotin to nyaka wamede. Kong'eny ahinya bende ok ober. Kopogore gi teknolojia manyasani, Nyamrerwa ni lero ni winjo thum osekelo lokruok maduong' ahinya e ngima minego. Wirani osekelo duoko piny paro mathoth ma mine mapek bedo godo e kinde moko, kweyo rem mar muoch kod tho mar nyithindo mikelo gi muoch. Music ni be miyo koro pache wuok e rem mane en godo mang'eny cha, to pache mi dhi e music. Koro miyo rem dok piny in a way ka ok ong'eyo. Other than ka mama ni e labor, e ot moling thi, en lonely, stress donjone, one stress donjone, nyathi ba yudo stress. Koro mane momiyo wan gi thum. To from the time wanachako bedo gi thum nyaka sani, waneno ka cases wa madhi e theater odok piny. Mine be mabiro kae ka nyithindo ne nitie hali maber to wito nyithindgi bende odok piny. Though pod wayudo nyithindo mabiro kosetho e mine from the referring facilities. Koro wanyalo mana jiwo facilities mamoko makelo nwa jotuo. They can adopt the music system. Chenro makamano wachore ni biro dhi nyime koriwo koda katimo orako manyalo miyo mine gi nyuol maber kendo makare. Muoch ma mine kale seche ma gidwa konyore ok en gima yot. Omiyo osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga okelo yore kaka winjo thum makonyo joma mine kweyo rem margi. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Kopogore gi Manyakor Mgajwang, riwruok mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA kotenore kod riwruoge mamoko mok mag piny owacho makedo kod lokruok mar kor mar lwasi mane kaunti ma Migori dhi nyime kod campaign mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti no. Mana ka jafwambo marwa George Jumalero, romo mar ndalo adek nobagi mar twaki okenge monego ket mar thiro ketho aluora ka kwayo bende nochwal negi ne migawo mano mar sirikal mondo omed omenda ma itiyo godo e kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi. E kinde mar riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA kod riwruoge moko mago mag piny owacho makedo kod lokruok mar kor lwasi osebedo katimo kampen mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, kampen ma osebedo kadhi nyime e kinde maromo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi motisi kaka COP30 manorumo odiechieng' manyoro e pinyno mar Brazil be osebedo kadhi nyime. Kagigo motegno wadwani mondo mbago motegno gi grupi adek. Wan gi gimiluongo ni community nyaka duond gi winji mondo gimbe ng'e right gi mondo mi gi participate kata gi riwre e golo pachgi e gima sirikal owinjo bende timo negi gik man waloso miluongo ni community adaptation action plans. Ere kaka ginyalo keto gige tim mondo mi otim gi mondo mi gikony oganda mani piny kucho mainyore gi yore mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Wasetemo gero ng'eyo mag jowetewa e kor gweng' kendo gima wasetemo timo ni wasetemo jiwo ji mondo opidh yien. Kopogore gi mano bende wasetemo wuoyo gi ji mondo ji ong'e ni to gin okenge mage komakore gi weche mag budget. Mike Joseph riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA ne otelo chenro ni ka gitwak kod oganda kod jotelo wuok e migepe mopogore opogore mag piny owacho e okenge ma iketo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. To wanwang'o mane ni due to climate change pi osedok piny and therefore negi propose what mang'eno propose gimiluongo ni boreholes. Jomoko bende propose water pans ma ne gidwa ni mondo mi sirikal okuny mondo mi gibed gi pi maler ma ginyalo modho. Magi moko osetim to moko be pok otim. To ywak manitiere en ni kata kitimogi to moko itimo e yore moko ma ok nyal konyo japiny for a longer period of time. Steps mwasebedo kaka maybe neno ka tinde ji ose normalize pidho yien, pidho to gi ritogi magi make sure nang'o ni yiende obedo e alwora ma wantie. Wasetimo mobilization, sensitization masani ji ong'eyo ratichgi ma e wache climate change ni. Jokedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori wacho ni nitie chenro mathoth mane oganda ogolo e pachgi magidwaro mondo koro oket e tim kod piny owacho e konyo kedo kod lokruok mar kor lwasi. Moko kuom chenrogi
giwacho ni osetim ka moko bende koro pok otim. Mondo sirikal mar county oket paro ma wagologa e caps wa kaka za community giket gi e chik gi finance gi mondo gigo binone jopinywan kaka jopiny no chiyudo samoro ka wan wagolo pachwa to gima biro toke ok en mano mani wagole pachwan kaka japiny. Twak bende ne obede wi omenda bende koro piny owacho bedo ka koro keto tenge e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Giwacho ni piny owacho oseren keto omenda moromo e kedo kod lokruok mag kor lwasi. Wakwayo sirikal mondo tem jiwo lwetgi kendo gimed choko paro kanyakla gi migepe mamoko mag sirikal mondo mi pesa yudre, mondo mi gik ma jopiny ogole pachgi manyalo konyogi e weche mag lokruok mag kor lwasi oyudre, machalo kaka weche mag yewni. Dwaro bende nitie mondo koro joma mine bende koro okete okang' manyime e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Wacho ni mine osebedo kigweyoga kando e gik gimoro amora matimore, kata sama iluongo ji kata mag public participation, mine jogi ok usisa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi manya koronga jong kamati mano mar od bura ma Senate motenore kod omenda ogwelo kendo e nyime gavana e county ma Kericho Eric Mutai to kod nyawadgi ma Isiolo Abdi Guyo toka ne girem chopo e nyimgi chieng' tich abich. Jotend county ariyogo idwaro mar mondo mi oyanga okenge ma counties go osekaw mar chopo kare ng'eto kod chik mano mar od buch Senate e report mar Janon Buge e hiko omenda mar higa mar 2023-2024. This governor of Kericho must stand summoned to appear before this committee within the shortest time possible. It's contempt to the committee, it's contempt to Senate. And if they are not appearing, there must be justifiable cause for them not to appear. We must do what we must do to ensure that we finish with the audits for the financial year under review before the 31st of December. We shall be here even if we have to sit over Christmas. We shall send summons even if you have to send them on the 31st or on the 25th or even on Boxing Day, because we've got a job that has to be done. Whatever we are doing is also time-bound, and the courts have reiterated that. And when it comes to 31st of December 2025, our consideration of reports for the 2023-2024 financial year will automatically come to a close. Chenro mar somo koro dhi nyime e kar tiegruok mar jopuonj mano mar Migori TTC mabende en bad mbalariany Marongo. Ma kata bedo ni nitiere moko kuom oganda mayande kwedo chenro mar keto bad mbalariany Marongo e kar tiegruogno. Jod bura Masuna West Peter Masara kaachiel kod jokanyo e sekta mar somo ojiwo oganda duto mar mondo mi osir bad mbalariany ni mano Marongo. Jod bura Masuna West Peter Masara mane wuoye kinde mano yaw klese auchiel moger ne bad mbalariany no mabende oger kod omenda mar CDF maromo siling $12.5. Wacho ni kar tiegruok no dhi jiwo weche mag somo kaachiel kod ohala e county ma Migori. Masara okono jogo mosebedo ka kwedo bad mbalariany no mar mondo mi olok chungi kendo gisere nikech odhi kelo ber ne oganda Luo. Ngire Wilson Otenga mabende chungne bad mbalariany no mano bende wacho ni somo bende osebedo osechakore mano dwe mar 5 kendo gibiro bedo ka gidhi maber ka gitendre kod jopuonjre maromo 98. Udi mipango otende saloon jopikipiki gi joma kamago bro yudo ka university ka mar ariyo nengo mar somo dhi dok chien nikech koro nyathi wuok dalagi to biro e school osomo to dok university ok some chakro kinya kodhiambo samoro odiochieng' achiel ingi somo dichiel ibiro ti somo ti dhi oandi moro kata dok e puodho mano bro konyo jonyuolwa omiyo akwayo ni kata joma ok dwar university samoro ok gidware nikech gikia college ni ok kethi college ni itero idhi ger loka kocha wasewinjore gi mheshimiwa Jonete idhi gere kamiluongo ni Kwa. We have 4 schools and all the courses that we are offering here are drawn from the 4 schools that we have. We have Bachelor of Arts and Bachelor of Commerce. Those 2 courses have students and the admission is ongoing.
We have Bachelor of Science in Health Records and Health System. We have first semester and second semester. They are going on, and we are basically accepting the applications. Korongwa juang dakika ni prangwen kodangwen tok sachiel marotieno. Freddy Kosuri wacho ni Imore Sharon obila mar mondo mi omiyo jodak ma akala mar mondo mi hoji warita makare. Nyakorongwa juang ina mar mondo mi akaw yo matin haduogi weche mathoth mabende pod waikoni e chenro marang'ich welo. Kik dhi mabor. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Dear God, at times so ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time ume succeed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema falling in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Club mar Gor Mahia omako motegno thuolo mokwongo tok loyo club mar Tusker gol 1-0 e tuke adhula lig maduong' ma pachoka KPL. Kogalo ne oyudo gol no makende e dakika mar 7 tok jatugo mar Tusker Collins Odhiambo nolore kende ka notemo duoko opira ne jagol mare. Gor Mahia nitiere gi points 19 tok tugo tuke 8. E tuke mamoko mane obagi odiochieng' ma kawuono, club mano mar KCB noloyo Mara Sugar gol 1-0 e kinde ma Police FC noyudo loch margi mar 2 kaluwore kod loyo Mathare United gol 1-0. Bidco United gi Bandari nohinyo lum kayiem nono bang' wuok amodhi 0-0. Yona tena linda lango Brano Ponzo, hii sasa ndio kukanyaga nyoka. Kwanza kabisa kongole kwa Gor Mahia, wamepata alama 3 muhimu, na sisi kwetu Tusker ni mechi ambayo ukiangalia tulikuwa tumedhibiti sehemu nyingi ya mchezo huu, lakini goli ambalo tumeconcede ni goli ambalo halikai vizuri kwa kulingana na hii level yetu. Wamefunga bao la mapema na wakaweza kulizuia mpaka dakika ya mwisho, wakapata alama 3 muhimu. Lakini yote 9, hii ni jambo ambalo tunafaa tulirekebishe mapema kama Tusker. Unajua msimu huu timu ziko imara zaidi. Kwa hivyo tukiweza kuchangia timu zingine mabao, inatuweka katika nafasi mbaya zaidi. It means a lot. I mean, we didn't do well. We didn't play as we wanted to play because the opponent played on the high, made it difficult for us. It wasn't a good match for us, but what was important was to win, and we've gotten the 3 points. Sometimes you have to win games like that. You have to win ugly. We know that Tuesday we have a match, and so we needed to work on the boys to get them ready by way of resting them, talking to them and letting them have the understanding and how to go about the game. Kopogre gi mano, ni team mar Nairobi United obagora kumugik motelo ne tielo mokwongo e tugo mar group stage mar CAF Confederations Cup e kindgi kod Wydad Casablanca ma Morocco. Tugono ma ibago odiochieng' makiny nogogo Odhiambo e boma ma Casablanca. Jotugo mag Nai Boys owacho ni ging'eyo ni team mar Morocco no nigi jotugo mane gi lony madarie. Kata kamano, giramo ne gidhi timo maginyalo mar duogo gi loch. Tugo no idhi go e alap Malabi Zuli chakre saa 4 motieno saa mar piny Kenya. Lek mar jatugo mag golf ma ja Kenya manigi ng'ol mar winjo Isaac
tiyo maber e boma ma Tokyo, Japan. Jatugono manoyudo bronze e tuke mokalo manotimore Brazil ne geto yudo goldi bang' kanoloye marach e tuke mokalo. Kenya gi kindeno geto yudo midila mamoko e tukego mag makiny e seche ma jong'wech mathoth mago mag piny Kenya dhi piem e final mag ng'we mopogore opogore. Lucas Wandia dhi manyo midila mare mar adek mar goldi e piem mar mita 3000 mano mar steeplechase. Ka piem machielo mano makiny jo Kenya no bedie en mano mar ng'we kede. But you see, I'm very discouraged. I was hoping this one I was hoping for gold. I was very ready, but now you see, things twisted. The team has done, I would say, as good as the best they could have done under the circumstances. We had a very difficult start when we came to Tokyo, and that basically proceeded on to the end of the tournament. Isaac, who was a flag bearer, we were anticipating he would be able to take a medal home, but unfortunately this time around he's not been able to. He's finished 14th. And the other two gentlemen have finished much lower in on the rankings. Nekorom gajuang dakika para kapokoromo sari omarutieno gi kanyo bende makelo e giko marang'ich welo rituru masane matai nyinga Sharon Ongao jalokno wach nyinge Belinda Phillips warade chenro maro imore kanoromo kanyo sadek marutieno.